Loso weche. To waseneno chenro mang'eny ma sirikal chalo mok luw chik. Nyoro kaendi doho nyowacho ni jong'anyo kik ti kuom gi iro malungo wang' kata gi pi mailo ji. To kawuono ni pod waneno mana ka gitimo mano. To kichak ing'iyo konchiel, nikech iwacho ni isegweno to iseogwang'. Jong'anyo moko bende nitiere makwelo. Koro sirikal ang' tim nang'o e iye ka? Nikech nitie joma temo ketho mwandu mag ji, doho bende owacho ni kik gogi gi iro malungo wang'. Ere kaka dang' gitim? Kanyo to en akekio ma mapek, but gima rach mogik ma an gi nenona kaka jadolo kendo kaka jatich Nyasaye en ni ker kaachiel gi jotende ka kawo tich to gichamo muma ka giwacho ni gibiro luwo chik mar Kenya kaka oketeno gi chike mibiro kadho duto mabiro. Omiyo muma ma gichamo en ni gidhi rito chik, gidhi luwo chik. Trevor, en gima rach mogik kendo makuodo wich kendo ma ok onego bed ni timore ni ker en namba achiel kuom ng'at ma kuongo ketho chik. Ma ok kata ni ne jatelo William Ruto kende, ninene kata go Uhuru, inene kata go ker mamoko. Omiyo wach bende ma katiba oketo mar ni immunity mar sitting president onego bed ni wadog wagoye machiemo. But ka wadok kuom penjo mipenjo, Trevor, ng'anyo ma kawuono ni en ng'anyo ma ok dhi maber nikech nyithindwa ma nyochako ng'anyo ma waluongo ni Gen Z gi nyochako ka nikod kwe kabisa. Waneno gik manye gitimo wik mokalo, waneno gima nye gitimo tich ariyo ma koro nye chopowa kama wachope niendi. But gima rach matimore ni nitiere jomaundu mobiro modonjo e kindgi. Aneno twak moko matimore e mbui ni gin jomaundu mochul kod sidienge mag sirikal, moko ochul kod josiasa moyiengore kor ker mondo gidonj ei jogi ae gikel kethruok maduong' moloyo mondo omi sirikal thuolo mar wacho ni donge uneno kaka ng'anyoni en ng'anyo mar jomaundu mondo koro gidogi e doho ae doho koro ogo marufuku wach mar ng'anyo. Omiyo Trevor, ka wawuoyo kuom wach mar go ji kod gik malungo wang' kod pi ma ilo ji no, samoro polis kok adok negi ahinya, samoro chopo e okang' ma gibe gin e kind akuru kod asumbi. Gima gitim koro tamogi nikech ng'ato ketho gik moko, gimoro, ng'ato yako gimoro, kata ng'ato biro goyi. Ang' itim nang'o? Donge be nyaka odir gimoro mondo okegi gi chien? Omiyo jopiny kata ka waseyo polis, nikech an kawuoyo ka, kik ng'ato obukre chak ba kidi, nikech an ka wan e ng'anyo ma tich ariyo, wadhi mwadonjre e igi, mwachung' e kindgi, mwakwerogi, ma ne wadhirogi ni giwe bayo ji kendo giwe hinyo ji. To be ne giwinjo? Ne giwinjo. Trevor, give credit where it's due. Karwa Kenyatta Avenue gi All Saints kama ne wantie, ne giwinjo ma gidok chien. Dine wawe timo mano, kata e apaya mar Kenyatta Avenue e nyim All Saints kanyo tok Serena kanyo, de ginego dhano turi, ne giwinjo. Polis ber. Kawuono, wawuotho gi osiepena ma jodolo, wating'o pi mang'eny kod gik mimadho, gik michamo. Wawuotho mwamiyo polise go eko e alwora mar nderni moluorowa go, State House, nyaka Oloitoktok, Nyerere Road, kuondego duto, Processional Way. Gin jok moluoro ji. Kendo ka wadhi mwamiyogi pi ma gimodho, mwamiyogi gik ma gichamo, gikone yawa, utimo maber kuom biro lemono. Polis be samoro dwaro ni gibende wa affirm gi, wajiwgie, wa kik wabed abeda joma seyogi. Nitie seche moko ma be idhirogi e kor ot ahinya. To samoro bende giketho, Samoro, nikech nitiere ji mawacho samoro sani bende kaka girach. Aket balance no. Samoro bende gitimo marach. Mano to nitiere. Ma giyawo ayawa mach, ineno iparo nyathi ma nyonego Ngata Rongai, iparo nek manye ginego go ji Githurai, iparo nek monego go ji Kisumo, kata gik matimre Migori kata Mombasa, kuonde mopogore opogore. Nitie kuonde mang'eny kabisa ma ok wanyal kwano, ma polis dhi kuonde ma okalo okang'. To sani gi jatend